Chiedh nade koro mako jopuonjre moro ma nyako ma jahigni 14 manyocha timo penj mar KCPE e kaunti ma Siaya bang' sirikal yiero ne sikund sekondar mar yawuoyi. Gloria Adhiambo Oweno manoyudo maks 389 e penj mar klas 8 ma higa mokalo e sikund primary ma Nyalgunga mantiere sub county ma Lego Usonga nobuok bang' yudo oboke mar donje klas 9 e sikund yawuoyi maduong' mar Lenana. Simpros Okinda ni kod ler mar wachni. Wuoth tero achiel kachiel nyaka dala gi Gloria Adhiambo Oweno mantiere gweng' mar Nyalgunga e sub county ma Lego Usonga. Ka wayudo ka Gloria ka achiel kod moko kuom anyuola mare odich kod tijegi ma pile ka pile. Gloria e nyathi manotimo maber ahinya e skundgi kanoyudo maksi 389 e skund primar mar Nyalgunga manorome dhi e skul maduong' kidieny mar National. Gino manomore ahinya ka achiel kod anyuola mare. Mor ma kata kamano nong'ad machuok tok fweny ni ne oluonge skund sekondar mar yawuoyi mar Lenana. Skul manoluonga en Lenana skul ma bang'e naduoga yudo ne en skund boys. Tan nandiko skunde kaka Alliance, Rangala, Kisumu Girls, Sega kod Sinaga. Skul magombo dhi kind magwen wana Kisumu Girls. Chenro mag temo loko skul ne Gloria pok onyago olemo kako anyuola chunygi dang' ni lek mar nyathigi mar bedo laktar nyalo biro gore e lwanda. Anofwenyo ni skul ni mar yawuoyi to ng'ama ne wakwongo gochone ne en teacher mar skundwa ma Nyalgunga. En kane wagochone to nyisa mnana ayud kaka nyaka ondiga to mondo wadhi Rangala Girls mondo wakwa chance. To Rangala Girls kuma dak e Nyalgunga ka iboro ma kidhig peng kidhig 200. Koro ne waonge fare sechego mok ne wadhi. Gloria kod anyuola mare koro ni kod achiedh nade mathoth kaluwore ni kopogore kod ne luonge skund yawuoyi gionge bende nyalo mar chulo fees mondo Gloria sombe odhi. Shida mango nani nyako to noluonga e skul mar chuo. Koro akwaya jok manyalo konya nokonya mondo adhi secondary school. Min Gloria Margaret Awuor wacho ni oseyudo ng'ikruok mathoth e temo manyo sir mar somo kotiyo gi oboke mar skund yawuoyi ne nyare. Asetemo kwa basari kamoro amora to tama nikech kaka ne omiye form mar nyathi ma wuoyi to nyathi ma nyako. Kalo to nokalo maber gi maks 389. Atimatima contract mag puodho gi. Gloria koro riwre e listi mar jopuonjre manotimo maber e penj mar klas 8 mar higa mokalo, makata kamano chan nyalo mono dhi nyime kod somo margi. Simpros Okinda, Ramogi TV. Piny owacho koro dwaro mondo doho mar apil owito